Ero koro mimba di mini wacho nung'eyo. Koro lo surane. Ero kamano. Joka nyana weche thoth kanya kwa Ramogi Ajwang'. Kaka Ramogi FM gi Ramogi TV poro bro bedo ka walungo jolony mopogore opogore mondo tem kolo matut budget ma kori liekone kanyakla kod chenro mar loso mar budget e kinde ma komiti mochung' weche mag pesa gi budget pesa ma otele kod jaod bura malego Songa Samuel Onunga Tandi biro bedo ka koro choko pa jopiny e dwe mar 5 nyaka Ramogi Ajwang' kapok wayudo somo mogik mar budget mar hik manyonge manyien kaka ne wasewacho samiketo wang'i budget mamalo ni mag counties bende kikwa bed ni ok waketo maino mekwa wanyalo kole matut wang'iyo kuonde ma kamoro okimoro ka japiny mane kaka wanyalo dongo piny Kenya ka mopogore kod mano nyaka Ramogi Ajwang' kawuono sikunde oyaw moko yaw odiochieng' mon makiny riwruok makelo kanyakla kweth mag joma odich goche mag somo kamoting'o elimu bora coalition gini kod mamoko nyogo oporo kawacho nitiere kit juok mamoko kod chudo mamoko ma chik mar piny Kenya ok oyie to sikunde mag piny owacho juogo jonyuol maendi giwacho ni odhi ataro kod chik maduong' ma iluongo ni Basic Education Act. Jokanyogo ma oting'o jaduong' Boaz Waruku kod joma moko ywak ni gini kako dhi nyime ni kidek miyo jopuonjre mang'eny koso thuolo mar somo e yo mahuyanga. Jomadongo sato tin kodwa to gini obire samo winjore ahinya. Stafford ngisa ni saurumo. Sini. Achiel last wadhi. Koro chagi ke. Achiel Stafford daka achiel to wawe wachni. Ero kamano ikwadogi wachagogwa.